ing'eni gimoro samo ber to ywayo ji. To samo se ywayo ji ba ji biro nene, onge kama ber mar kete lendo maloka ma ji nitie. Emomiyo ineno kata ka ndalo machon ji ne keto lende chiro, ng'ato keto lende center kama ji nitie, notice board. Sani wan kaka content creators wan itiyo kodwa kaka notice board. Akwonga chako timo content, ba content no chop kama koro ji ohere, ma koro ji nene. Ka ji osenene ma koro wan gadier ji koro ng'eny maneno content, to ng'at man gi gire moro modwa lando, modwa mondo koro jopiny mondo odhione, to biro irwa to nyisowa ni koro sami wacho weche ni kata sami timo tukenigo, to ketna girani ka mondo sama ji neno marino to gineno marani be. Koro mane mosebedo katimre, to en gima ochakre mos, sami chake tichake matin kapod itemo mondo dongo, chop kama koro ji osehere maber. Ka koro ji osehere maber, to achiel kuom kaka wayuto en wach mar ni ng'ato biro to mi pesa mondo mi ket ne gine ne kamano. Mar ariyo to nitie nyaka mari platforms machuli direct. Kaka ji medo nene e kaka gibe gimedo chuli, nikech gibe gimanyo joggi. Ng'eni kaka mage. Mano kaka YouTube, kaka Facebook. Chuli direct, maka ji onena girino to gin ok girit ni ine ma mondo idhi manyi ng'ama keto advertisement girino. Gin gibiro direct, to gine ma gidhi manyo jogo. Kore ini keta content tirito.